Kapod wang'iyo mago mag siasa tiri nyaka e gwenge ma Nandi, Nyakuro Kajwang' kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoni oonge kod ywago ang'e kata kwayo ng'uono ewi chung' mare ne sirikal en kaka kambi mar jok mane osiro lwedo menyo mar ombulu ne sirikand Kenya Kwanza. Rigathi ogolo chung' mare motegno ni en adieri ni sirikal nyaka bed kod jok mane obuge lwedo. Gachagua loso e kinde nyasi mane obagi e kaunti ma Nandi kama biro mana ndalo ariyo kende ma jatend piny Kenya William Ruto keto ayanga ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro nywando jo Kenya duto ma onge akwede moro amora. Unajua ndio custodian ya shares yenu. Eh. Mimi ndio niko hapo. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it.